Nyakora Mogejwang dakika en apar kod ariyo tok sachiel marukinyi machiegni e twak maro mokwongo e chenro mar piny matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mogejwang okinyi makawuono wadwa menyo higa achiel ma jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki osebedo e telo kaka jalup jatend piny. Apar ni Kithure Kindiki ne odonjo e telo kaka jalup jatend piny kata nochamo muma mar bedo jalup jatend piny manyien e pacho kae tarik 1 dwe mar 11 higa mar 2024. To magi duto nobiro tok ka od bura mamalo ka achiel kod od bura mar Senate ne ong'ado bura mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua. Gino manotimore kanyo chieng' tarik 18 dwe mar 10 higa mar 2024. Ka wang'iyo gigo ma osebedo katimore pacho kae, nyaka jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ne kawo lemo mar bedo jalup jatend piny. Osebedo kotiyo e yo machalo nade. To wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto ne oyiere kata ne owale mar mondo mi obed jalupne bang' weche kethore kod Rigathi Gachagua mar mondo mi one ane kako nyalo medo lombo jogo mawuok masawa mar piny Kenya. Higa achiel koro bende Kithure Kindiki osekonyo jatend piny Kenya William Ruto e lombo jogo mawuok masawa mar piny Kenya. Penjo machielo bende en ni bende osebolore kendo tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto e yo makare maonge piem moramora. Kalure ni jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane ithicho oko Rigathi Gachagua ya pisi nowacho ni Rigathi Gachagua osebalo kode kendo pok ochuolo chenro mag dongruok kako winjore kaluore ni jalupne ok ne konye e yo makare. No yiero kanyo Kithure Kindiki kakoro wacho ni Kithure Kindiki bro bedo ka konye kendo bro bedo kochualo manifesto mage kendo chiwo singo makare ne jo Kenya duto e pacho kae. Penjo en ni higa achiel koro nyaka ne Kithure Kindiki donje telo bende osekonyo jatend piny kose osebedo e yo machalo nade. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakora Mogejwang arwaki ni machiegni ber kodwa nyaka giko mar twak marwa kichwalonwa ote paro penjo moramora kokale na mbwa mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Okinyi makawuono twak maket kod maye okabibedo godo kenda. Antiere kae kod welo mosechope studio ka, antiere kae kod wakili Joshua Nyamori kachiel kod Meshack Odede janon weche mag siasa. Oyawre Meshack kendo machiegni enye twak okinyi makawuono. Oyawre Joyce erokamano. Machiegni. Wakili oyawre ichio nade? Oyawre Joyce kena moso jo kanyanam komo magintie. Erokamano. Adwana chako di wakili higa achiel koro wang'eyo ni jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo mano mar 2024 emano donjo e telo kaka jalup jatend piny Kenya ma koro ne owala. Kopogore koda wang'eyo ni ne oko dhi e debe matine ni kaluore koda thicho oko mar Rigathi Gachagua emano miyo bede telo. Higa achiel koro wanyalo wacho ni osedach kod jatend piny Kenya William Ruto yo machalo nade kawachako. Erokamano Joyce. Mokwongo kata kapok wadonjo wach Professor Kithure Kindiki. Wang'eyo ni watimo analysis ma Professor Kithure Kindiki ni sama jo Kenya pod yuak. And apart from yuak, iwacho ni Kenya nti transition. Kenya nti transition because jatelo achiel mosebedo jatelo motegno mokwako piny. Chalo yien maduong' ogore piny. Ma koro wakia ni tang'o ma bro geng'onwa yamo. Omiyo ma en issue ma en tho mar Raila Amolo Odinga aoro condolence ne jothuru wategi family mar jaduong' Raila. Paka kora duoge wach mar Kithure Kindiki ni. Gima nyaka wa take note of any Professor Kithure Kindiki no kao telo. Sama Kenya ne nigi tungni. An tungni ni ne wuok kane ochuno ni nyaka parliament koro thichoko jalup ker machon mane en Rigathi Gachagua. To Rigathi Gachagua ni ne wuok e region ma Kithure Kindiki wuoke ma en Mount Kenya. And Rigathi Gachagua ni ne othiche oko kuom weche mag mibadhi, weche mag siasa mar pogo jo Kenya. Nitie joma nigi shares, nitie joma onge shares. At the same time, ne iwacho ni no ketho chik kendo katiba mar Kenya. Now,
so kwa ng'iyo ni to ka Rigathi Gachagua notiko higa achiel, Professor Kindiki to setimo ang'o bang' higa achiel. Ibro yudo ka ne Professor Kindiki bedo sworn in, to president noluonge gi nying ma giluongore go kaka osiepe. Ni noluonge ni Abraham. Abraham. Kawuono amor nikech ayudo ng'ama nyalo konya tich. Okay, ni kuom higa ma okalo wasebedo gi ng'ama onge samidoro ni mondo ng'ado tito keta mana gi siasa manono. So king'iyo Professor Kindiki tiyudo ka gik mane Rigathi oketo go jo Kenya go ok iwinj ka Professor Kindiki odech go. Professor Kindiki odech one gi konyo president e managing cabinet. So ibro yudo ni every week en gi meetings mag cabinet committees ma chik oyie kendo president omiye teko mar chairing. So coordinate various, kaka wuono gi bet gi discuss weche ndeche, kiny gi discuss weche pik, the another day gi discuss weche mag skunde. And magi gik manyalo konyo president mondo president focus on the bigger picture ka jalupne konyo e weche matindo gi. Secondly, koro kapok idhi kate secondly kanyo mar mondo mi wamiye nyaka Odede thuolo. Nyaka sani wanyalo wacho ni ka ipimo Kithure Kindiki kod Rigathi Gachagua, inyalo miyo Kithure Kindiki ata malo adi ahinya nyate thuolo mosebede telo e higa achiel e konyo jatend piny Kenya William Ruto tije. Anyalo miye 80 kuom ata malo 80 kuom 100. Nikech king'iyo tiyudo ni Kithure Kindiki o feel gaps mane nitie. Gaps mage. Gaps ma se wacho, gaps mag mukunga wacho gaps mar konyo president managing cabinet gi national executive. Secondly, en weche mag riwo jo Kenya. Kithure Kindiki is moving around the country. Nyanza wakende for the last 1 month. Hapa ne Kithure Kindiki last week nyo entie for the 3rd time. Nyicha en Kisumu or this Siaya nyo en Homa Bay. Okay? And he's doing this all over the country. And in an okode to olungo jotelo ma kanyo okochuno ni gin jotelo manie chama mare ma UDA. Kanyo odhi tineno ka nyo chopo no di women empowerment, oyudo mana ka jo ODM orwako lewni ma orange. Ok nyo tamore no ringo ni ma ok chama wa. Okay? So ineno ko temo mondo riw jo Kenya otemo mondo riw jo piny. So mage support monego bed ni deputy Mio president. So to that extent, apparently Professor Kithure Kindiki Timothy. But at the same time, through doing this, you don't need our institutions tiyo. Okni itiyo kagoko ni kokumia 50% mara to gikmoko kubitimore ka Gachagua no lugo president. Ilero kanyo makare ahinya Meshack Odede intakia ni nyalo miyo Professor Kithure Kindiki ata malo adi higa achiel koro mosebedo kotiyo kod jatend piny Kenya William Ruto kaka jalupne. Nikech wang'eyo ni e kinde ma tok kane oseyiera Professor Kithure Kindiki mochamo muma tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo. Koro nosechamo muma waneno kanyo ka dwe mar 12 nolal matina e wang' mbui ma jomoko ne wacho ni ma deputy president mabo tiyo nwa adiera kaloro ni ji ne paro ni enobo bedo ng'ama jatend piny William Ruto bro bedo mana kachiko ni tima kata kamano eno wuon nowacho ni ayie mar tiyo kod jatend piny kendo abo bedo kabolora bende osebolore motimo tije yo makare tinyalo miya ata maladi Odede. Erokamano Joyce, wambende akawo thuolo ni makende kata bedo ni ma en gima osebedo kwa wacho kinde ka kinde nyaka nyo jakom Raila Amolo Odinga wewa. Wasiko kwa wacho pole ni familia mar Odinga ngima, od Raila Odinga, Mama Aida, Rosemary Junior gi Winnie, nikech magi e jok ma lit ni nigo machiegni moloyo ng'ata kaka gin nyo ginyalo neno jakom kaka wuon ot kata babagi waneno jakom kaka wuon piny kata jatelo kata ogai mar piny luo. Wadwoko watimo mos kendo wamedo rwako welo opoda kacha welo mowuok Kenya kata mowuok oko na neno ka moko wuok Ujerumani nyo biro kanyo morio otieno ngima ka gitugo music mopogore. Kabire wach mar Professor Abraham Kithure Kindiki ma en jalup jatend piny Kenya e sechegi koro sani oserwako higa achiel nyaka nyo donje tich. Joyce, adwani mondo jopiny ong'e ni ng'ama deputy president tije nang'o e katiba. Tij Kithure Kindiki mwanyalo jajego kaka jopiny en tich momiye katiba mokwongo
moko go nyalo biro bang'e. To mokwongo tich momiye katiba en gima dho ngere luongo ni principal assistant to the president. En ng'atno makonyo president machiegni moloyo ng'ama chielo mora mora. To koro kwa jaje to nengo wawinjre ni to be osekonyo president timo dwach president, nikech president otelo ne party, ruling party, to gin ga agenda gi. Jomoko nyalo luonge beta, jomoko nyalo luonge bottom up, gimoro amora midwa luonge no. Be osekonyo rais timo gigo. Mane kama onego wachak jajo godo Professor Kithure Kindiki. Anyalo wacho ni e kinde ma Rigathi ne tiyo, president no ma en principal assistant ne ene monyalo kuongo wacho nwa ni ng'ani be konye koso ng'ani ok konye. Wan kaka jopiny waketo nyong'ong kendo wang'icho. Ne waneno ka kinde ma Rigathi ne tiyo gi President William Ruto, dichiel diriyo kata sanja moko mang'eny William Ruto ne nyalo wuok ma complain kuom weche moko. Kinde moko inyalo winjo ka owacho ni mang'a manade ma atemo ni mondo ariw piny Kenya ma mano e agenda na mokwongo, to en otimre nade opogo. To seche moko ne wanyalo yudo adieri moko mantie nikech 1 year ma Kithure Kindiki osetiyo. Ok apar ni nitie kata od fwambo achiel mosekwanyo wach moro mopilore e dhoge madikel pogruok e piny Kenya. But ka wadok e clips mag Rigathi 1 year into the office, wabro kwanyo clips mopogore mang'eny mar weche mopilore mawuok e dhoge ma nigi ability mar kelo pogruok e piny Kenya. So kanyo ibro yudo ka Kithure score way more than Rigathi. Itinyalo miyata maladi. General to wabro miyo Kithure Kindiki 70% kuom tich mosetim. Namba 2, Kithure Kindiki kikatiba omiye chairmanship mar IBEC, Intergovernmental Relationship mar counties gi national government. IBEC ka waseneno ka governors dhi kendo o chair komni to pok wawinjo ka tungni owuoke. To ndalo mane Migosi Rigathi chair gini ne wan gi a lot of problems. Mokwongo ni nyalo yudo ka gitieko to gidhi e press conference tiwinjo ka en owuon chair mar IBEC emosewuok mosewacho ni pesa onge, bende governors ok wanya miyo more than this much. Mano forget about. En ng'ama chalo gima nonengo giwach e bura obiro dhawo ne governors e press. To kinde no ne wan ga lot of problem ma governors ringo koni gi koni ka imanyo ni to ibro miwa pesa moromo budget wa mar county kosok bimiwa. E kinde mane Kithure Kindiki odonjo ni kata un ute fwambo unyalo bet joneno ni pok iwinjo ka ywaruok owuok malich ahinya e kind pesa ma governors yudo kaka their budget versus pesa monengo bed ni dong' e national government. Kinde Rigathi, this was a problem. Nyiso ni Kithure osetemo konyo president in a way. Kanyo oscore. Kabire mogik e weche mag siasa nikech nitiere paro moro ma bende ok miriambo. Ne nyalo nenore ni ka Rigathi nowuok e mlima kata e central, ne nitiere geno ni Kithure ne nyalo dok duoko tension makanyo piny mondo jok gweng'no kata jo Kenya modak e alwora mar God Kenya kik bed jok mobalo gi sirikal e yo mamalo. Aparo ni Kithure osetimo up to 50% by 1 year now. Osetemo duoko joma sawa ne tension no piny up to 50% by now. There was a time ne nitie kinde moro chien ka manyocha it was almost becoming obvious ni onge ng'ata modak e alwora mar Mount Kenya madwa neno kata jatend piny Kenya William Ruto gi wang'e. But somewhere when it waneno ka that balance biro mos. Poko chopo kanyo kendo pod Rigathi gi kweth makocha nigi kwanata malo mang'eny, but waneno ka balancing moro biro mos nikech Professor Kithure duoko tension cha piny e yo owinjore. So anyalo wacho ni generally
osetemo tiyo tich mano onego ti after 1 year. Wakili Joshua Nyamori, kaduoke Twak, wang'eyo ni kaluwore kod katiba mano mar higa mar 2010 mana kaka Odede oyango kanyo makare ni katiba marwa bendo lero tije ma jalup jatend piny nitiere kod tinga mano mar chwalo konya ne jatend piny. Wang'e ni Kithure Kindiki wang'e ni kinde mathoth ka wadhi e yiero e pacho kae to wang'eyo ni tinde opogore kod chon. Waneno picha mano mar jatend piny kachiel kod jalupne ka nitiere otese mago mag luto ombulu. To kes mano mar Kithure Kindiki sani wang'eyo ni Kithure Kindiki en nodonje telo to kanose thich oko Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny. Ka wang'iye bedo kod jalup jatend piny ma jopiny ok noyiero ma jatend piny emano walo. Seche moko nyalo kelo akena wach ni en risk ahinya to wechego obed wechego mago mag siasa kata wechego mago mag telo e pacho kae. Yeah, ingeni the best case scenario kaka de wadwar gik moko mondo timre en ni ng'ama jopiny oyiero gi president emobed jalup ma president chakruok nyaka rumo mar tamno aeti gibedo judge giwatimo negi review together to waneno ni be nutiyo koro kata ka president dwa chung' kendo to loko ng'ato mane best case scenario but nyaka wa understand the situation ma nyowantie en situation ma unique ma ok en situation matimore pile to chik joma ne ndiko katiba no anticipate ni gima kamano nyalo timore, okay? Ni gima nyalo timore ni tich nyalo tamore. To katiba ochiwo ni ka ng'ato obedo ni ok onyal endelea gi tich to kinya endelea gi tich nikech either ituo or iketho chik, iketho katiba, oyudi gi weche mag mibadhi, and the charges mancho me Kithure Kindiki mano bedo found go guilty, then chiko yie ni president okunya goli chon cha president ne chunga badndara to goli to announce riemba to ma nyaki be through a process mar impeachment, and process mar impeachment no any parliament nyaka ng'ide motion mar impeachment mokel negi mami thuolo mar chiwo defense mari aito bang'e no jopiny be nyaka chiw pachgi through public participation aito ka gino dhi senate to senate, then ultimately because winjo wachni to vote process in all lute. And so what I'm trying to say any kamane wachope the only option mane wan go mar saving the country ne any mondo ne thich Rigathi Gachagua oko mondo miwa a new deputy president manyalo konyo president tich kendo nyalo riwo jo Kenya manyo wan gi deputy president ma wan kaka Kaluo nyocha ka idonje bura kama entity luora okidwa announce ni jaluo nikech ibro nyisi ni un nokumiyo wakura omiyo un pod dhi pang dog chien ma laini pod adwa miyo joga manyomi akura manyomi wakura. To koro penjo matemo penjo kae ni to bende entiere kod authority mano mar telo kaluore ni en nokoyiere kod jopiny, en jatend piny William Ruto emano wale king'iyo higa achiel mosebedo kotiye sani. En go authority ma jopiny en go authority ma jopiny nikech mokwongo ok en ni president kende mowale. Mokwongo chiko yie ne president mondo nominate, okay? Ka president ose nominate titere e parliament to kinyalo paro Professor Kithure Kindiki noyudo almost 100%, I think it was 100% of jomane nie parliament chingno. To aito then president appointed to bang'e no pod ne jomane ok dwar ni mondo okaw komno noringo modhi e court makoto yalo wachno makoto wito gigo oko, okay? Ma kes mogik manyo iwacho ni mondo tem mondo gole go office nyokoto giro manyiso ni process ni wayie ma institutions ma Kenya otiyo. And since institutions ma Kenya otiyo kako nego bedi mano miye political and legal authority, and at the same time authority ma jasiasa depend on kakitiyo, okay?
ndalo moko and we will keep referring to Jakom Raila Amolo Odinga. Ne kano se tiyo Ministry of Roads. Anyalo paro kane wajok gi jomoko ni Jadung Raila Amolo Odinga kata kikawe mitere Ministry ma Sports. Tibro yudo ne obro dhi Embakasi kacha to obet piny kone no nyithindo matugo mpira gi jwala. Mpich jwala to bang chiengno to kine odhi Mombasa otimo the same mpira will be the big thing. Okay, so Professor Kithure Kindiki osetemo nikech rather than being tied to gorwok ma Rigathi Gachagua nyodwa kete gi gorwok mar kor gweng ma Mount Kenya and focus on building the nation, on uniting the nation, meaning ko wuotho almost to every county, almost every constituency in this country kotemo mondo orew jopiny. But at the same time nyo biro ka en ngama jo Kenya seneno ka en ngama riek, en ngama effective ka jo Kenya senene ko yalo e court, jo Kenya no senene ka en majority leader to kupogore kod mano parni kinde makoro wale kaka jalup jatend piny bende en jatend migawo mar arita e kinde ma bende jenzine obembo sirikal kod ng'anyo kanyo to notiyo machalo indeed and adwa chako kapok abiro iji jenzi inyalo neno ka ne gidonjo office to ne nitie problem maduong' mar Northern Rift kama ne nitie wach ma banditry nineno ko wuok Nairobi modio camp kuno at the same time kashak hola no timore beno ka almost no be more camp kuno ma they resolve that problem. Watch Margenzi is something that was never expected. Okay, and definitely serikal no temo manegi nyalo adwani iwinje ikaw time ni mondi winji clip manyo Jaduong' Raila Amolo Odinga no chiwo mogik manoloso Machakos ko wacho ni kama ne wachope ne wanyalo lose the country. Okay, so there was no script on how to resolve it. Definitely there might have been a mistake here and there. Nyabet ni jomoko no lose ngimagi, jomoko nitie joma no lose ngimagi, nitie joma no hinyore. But overall Professor Kithure Kindiki osebedo ka era an effective leader migawo mora mora mosetelo ne. Mak parono gi kanyo yiena mar mondo mi arwak Dr. Mark Matunga janon siasa bende twaka okinyi makawuono oyawre Dr. Mark Matunga pokilewa ahinya pok wadhi mabor ahinya gi twak marwa machiegni inye twaka wanono higa chiela ma Kithure Kindiki osebede telo kaka jalup jatend piny Kenya jopiny nyalo kete ratile yo machalo nade to in bende kaka janon siasa inyalo miya ata maladi kuom higa chiel mosetelo ne jo Kenya kwa ng'iyo wechego mago mag bero uchumi mapacho kae wechego mag ne jopiny kaachiel kod wechego mago mag kata jiwa rita kaachiel kod kelo jopiny kanyakla. Daktari. Erokamano Joyce. Ing'eni wechegi kichako kumondi amoso osiepe ariyogi magi yawuoyi ma iluongo ni Rondiga. Ng'ato ka Randiga en achiel to ka gin ariyo gin Rondiga koso Rondigni. Ing'eni ka ng'ato chako tich chutho owinjo miye max 100 100 ewi 100 koro kako tiyo e kaka itimo imedo mae to tich mokwongo mar Kindiki en bedo gima dho ngere dendo ni principal assistant mar president manyiso ni loyalty mare ma namba 1 en konyo president tich kanyo ting'eni president mawinjo chiwe max to kwang'iyo kaka osebet kokonyo jatende max 100 go pod en go koro wachak wadhi e seche mokonyo jatende ni mke jatende kila achiel kuom mar jopiny to gi temo kako nyalo kelo dongruok ne jopiny ing'iyo ni to Kindiki ni bet ka ogendini mag Kenya gi thothgi kata kate orwake bende odhi e gweng' ka gweng' mane wadgi machielo cha nok jadhiga bende onyalo dhi kende e gweng' moro ma ok gweng'gi kech owadgi machielo cha en thothne nodhi mana kuonde ma president motimango emodhi to Kindiki neno owuotho e gwengegi te gimotimo kata ber kata rach to ni obiro kech nitie gwenge mane pok oneno deputy president nyaka ne chwe piny so osebedo kowuotho e gwengego ma ananeno ni mano bende kelo yot mar bedo achiel mar jopiny so kanyo bende pod entiere kod 100 ewi 100
kuma nyalo mana mae max ni thuro mfangano poko bire koro kanyo nyalo mae max moko seche moko bopago kode ne telo but kuom kelo ji kanyakla apani osetiyo maber tingeni wiwa seche moko nyalo wil to gini tayo adwa wacha yamo ingeni chief of staff mokwongo mar deputy president former deputy president be ingeni nen jaluo bende ing'eyo mano kata ka ok ing'eyo to ero koro apuonji kawuono chief of staff machalo PS mar deputy president ma nomi Rigathi Gachagua mokwongo nen jaluo kendo Siaya to noketne matek mar tiyo kanyo gogendni mamoko kendo bede gi jatendeno makoro nochuno ni nyaka ne gole kanyo matere dhi bedo ambassador piny machielo niluongo ni George McGoy so mano nyisi ni to kanyo ne chal nade to thuolo ma kawuono iyudo ka nyithiwa mang'eny gin advisors e office Kindiki en kamoro apani wakili Nyamori nyalo ng'eyo gi nikech bende embe en advisor kuno ka ok en to bro confirm no but nyithiwa mang'eny tiyo kanyo as advisors mane ok timrega e thuolo mokalo kata e telo mokalo koro ka ng'iyo max go to max ge pod ni malo to thuolo pod nitiere ma max ge bro timang'o bro dok piny to thuolo masani taneno ka max ge pod ni malo to nyaka sani wang'eyo ni e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto osekethore kod Rigathi Gachagua wanyalo wacho ni jogo mane wuok masawa mar piny Kenya bende ne nitiere kod pogruok moro kapod nitiere kuomi daktari wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto kar yiero jalup jatend piny mawuok e oganda dhot machielo nowacho no yier mana jalup jatend piny ma pod wuok e oganda jomasawa matinde ni Kithure Kindiki bende ne nitiere kod tinga mano mar lombo jomasawa mar mondo mi omed yiengore korka jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro higa achiel wanyalo wacho ni Kithure Kindiki oseteme yo machalo nade mar mondo mi jomasawa bende koro obed machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto ahinya to motelo ne yiero mar higa mar 2027 masawa chagi kizungu en Eastern kose Mount Kenya ok en masawa kinde mathoth wacho ni masawa mar piny Kenya king'iyo malong'o kata beda Central Kenya kumanyisha Rigathi yae to gi quote and quote Kindiki yae in fact bende kik waluonge ni Central waluonge ni Mount Kenya alwora mar Mount Kenya te kochakore nyaka Limuru ka nyaka yo Isiolo kucho iyudo ka thoth telo mane bedo e ngas mamalo no nen telo ma bath konchiel mar Mount Kenya ma iluongo ni western side mar Mount Kenya western cheni ugwe kose nango imbo mar Mount Kenya koro ma e thuolo ma bende mokwongo ma koro jo east bende ne yude kom e ngas mamalo no kom machakore gi deputy kadhi malo kata vice president kadhi malo ma e thuolo gi mokwongo ma koro giyude komno koro ma e gima odwa kelo yot matin ne Kindiki nikech iwacho ni pod en alwora mar Mount Kenya to hawi maber oa Mount Kenya machielo ni koro nomiyo president yot mar mondo mi owuodh ng'ato koa kanyo to bende kaluwore ang'eni osiepena gi bende osewacho kaluwore e thuolo mane iwalo deputy president kane Ruto yiero ng'amoro dhi chungo Kindiki ne achiel kuom jok mane kuom ji ariyo mane owinjo bed ni nong'iyo Kindiki kod Rigathi to nowacho ni ne giwinjore kaluwore gi gima giwachonwa ni mondo mi okaw Rigathi nikech Rigathi nowacho ni en ng'ama ng'ongo en koro ndalo ne bende tin omiye komni mondo mi one kaka nyalo timo to Rigathi nowuok kogo bul maduong' kabisa ne jo Mount Kenya ni re ni kom omawa kendo ogolwa e kom to Kindiki obiro to wacho ni into koro kigo bul ni re kom ni omawa
to ana kanye. Koro diponi iwacho mana nikech ana Bath Mount Kenya machielo mopogore gi Bath Mount Kenya ma kombe gi osebet kae. Koro kanyo bende nokelo mbaka mathoth e alwora mar Mount Kenya. Ma iyudo ni thoth Mount Kenya ma bathe kor gi Rigathi koni ema pod nigi weche ma ginyalo wacho ni omawa kombe. To Mount Kenya machielo ma bende koro kopo oyudo kom e ngas mamalo no. Koro omiyo Kindiki kod President Ruto yot mar mondo mi gikaw atua. Ng'e gima timore sani, nyoro kanyo iwalo ji mondo mi ji odhi ochung'e ginene yiero matin. Ni neno ka Rigathi nigi challenge mar mondo mi odhi Mount Kenya machielo ni kuma Kindiki aye. Mano nyisi nang'o? Mano nyisi ni Kindiki osebet kotimang'o kokaw atua. To kendo rieko mane president oketo mar yiere no odwa kelo yot. Koro moko ema ni duol manyalo bet malo ahinya. To duol ko bedo malo ahinya koro inyalo par ni decibels koro ni mane Mount Kenya. No, Mount Kenya bende ok en achiel. Nitiere Mount Kenya East, nitiere Mount Kenya West. Ma kanyo bende gitimang'o moting'o jo Embu, jo Meru, jo Tharaka Nithi go kamano. To koni bende oting'o jo Nyeri, jo Kirinyaga gi kata mana jo Kiambu. Koro kanyo bende osebet ka gitimang'o. Koro Mount Kenya no bende ok en achiel kamano madiamo wach ni koro ni opogore ahinya. Ni koro ni ok opogore. Kindiki bende ywayo mana koro moywayo cha. To bende ei Mount Kenya machielo ma kata Rigathi nitiere ni. Bende ineno ka Kindiki wuon osedonjo kuondgo kodhi loso weche limo kuonde ka giloso weche mag dongruok. Ananeno ka pod gen gi mana mia mamalo kata prochiko mamalo. In pok imaye max mang'eny ahinya. Kalure ni adiera tem to setemo nikech nyaka higa achiel koro pok obalo kod jatend piny Kenya kendo pok owinjo ka jatend piny Kenya William Ruto ochwalo ng'ur moro amora. Osebet mana higa achiel kendo. Donge ni higa achiel nochamo muma tarik achiel. Chal na mana higni mokariyo madhi adek. Nochamo muma tarik achiel dwe mar 11 higa mar 2024. Iloya gi kwan. Meshack Odede ka duoke to wang'e ni tok ka jalup jatend piny Kenya masani Kithure Kindiki nosedonje telo. Bende nomiye ting' mano mar bedo jalup jakom mano mar duond bura mar UDA. Kwang'iyo kama duond bura mano mar UDA nitiere kod sani. Rigathi mano Kithure Kindiki jalup jatend piny Kenya masani osetayo duond bura mano mar UDA yo machalo nade nikech wang'eyo ni kinde mathoth jatend piny Kenya William Ruto en ogai mar UDA to jalup jatend piny ema kinde mathoth bedo jalup mar ogai mano mar duond bura motelo ne Kenya. Nyaka ne omak lemo mano mar bedo jalup duond bura mano mar UDA. Rigathi Gachagua kanyo osetiye yo machalo nade kwang'iyo kit sombe kachiel kod kit lony mar telo ma bende entiere godo. Odede. Erokamano Joyce. Kuom weche mag party kata duond bura mar UDA kamoro kanyal bedo authority mamalo wuoye but matin mwaneno gi oko ka to nyisa ni nyaka nyo Kithure Kindiki donji mabed kaka jalup jatend party mar UDA waseneno katungni mayande nitie e kinde mane migosi Rigathi Gachagua en jalup mar jatend party mar kata jatend duond bura mar UDA odok piny tungni kaka magi tungni odok piny nikech seche ka ema Malala o wuokie to seche go bende ema wanene tungni mar kata joma tindo manie i party no ka ngur no betie mang'eny nikech sama political party nigi ng'ur e iye ok nyal pondo en gima ji go e mbaka oko ka ng'uro bet mang'eny ma waneno ka seche moko gichako programs moko machalo sama ne gidwa dhi duond bura mar UDA ne dwa dhi timo yiero mar jopiny kata leadership mar party e grassroots to ok ne nyal timore nikech tungni manowuokie kindeno. To bang' mano to waneno ka gik moko bedo reorganized matin ka Rigathi owuok kendo Kindiki odonjo kaeto seche ma Omar Sarai okawo secretary general mar party. So pok gidhi gitimo grassroots but nitiere some level of peace manenore ei party no. Wabro neno mbele ka but gima wang'eyo ni sa asaya ma party leader nigi problem gi deputy ne
gino biro piny nyaka e grassroots. Kata party mar ODM kopo ni ne Raila nyalo bet gi jalupne miwacho ni deputy party leader magiigo gi dhaogo, gino nyaka yud ka dhi nyaka e grassroots piny, nikech e sama un e chama to ji ariyogi emotelo ne chama. Nyiso ni ka gipogore paro to ka wan gi Nyamori to jomoko ei chama ka kao kor Nyamori, jomoko be kao kora, to party no osebarore. So wuok mar Rigathi kendo donjo mar Kindiki oriwo party no bende, nikech koro gin e paro achiel. Koro onge ji e UDA manyalo wacho ni wan jo UDA to wan joge deputy president, wan jo UDA to wan joge president. Koro gin ji te manie UDA sani chalo jok manie ot achiel ma wuoro en achiel. To mano e gimomiyo wanyalo miyo Kindiki some more marks, nikech kadine ok en ng'ata bilano to en bende donjo ka o recruit joge ne e UDA kanyo. Koro mano e gima ne Rigathi otimo. En jatend piny Kenya kendo jatend party mar UDA to recruit joge ne e UDA. Koro o recruit joge ne matinde no temo manyo jogo mabede side ne, jogo ma their loyalty bedo ne loyalty gi ok dhi ne the ultimate party leader, en loyalty mare. To mano notimo gi Mount Kenya mang'eny, ma kata jo siasa ma Mount Kenya osewacho nyaka sani ni ng'ano noketowa ma in jatelo kendo yieri kata gi jopiny, kata in jatelo party to koyieni neno president ka ok omiyi thuolo, ene ma nyako kata kidhi neno president ene mobet kanyo, ene modhi wacho agenda nino, ene mowacho gimidwaro no, ma kimiyigo timiyigo kakale lwete kokomiyi. To ma nyo waneno kata gi kijende matindo kaka Kawajiku kanyo wuok oywak ne jopiny ni awa abe kora ol, asetero millions, asetero diek, to podi yanya abe kora ol, wang' ni anawuo nyocha ok awuo to wang'ya. Ma ema nyiso, to gima kamano pok waneno gi Professor Kithure, pok wawinjo, kata kopo ni dipo ni entie to onge ng'ama osewinjo oko kaka gima kamano lidhore. So nyiso ni Kindiki osetemo riwo chama gi mar UDA no. Nyo waneno sama ne wakili wuoyi winjo ka wakili wacho ni nyo gin mwalowa ka gitemo campaign ne candidate mar ODM, to president nitie Western ka o campaign ne candidate gi mar UDA. E kinde machien ne ok inyal neno mano, nikech kuonde machalo region ma Luhyaland gi Luoland kata nyaka Kisii gini ne ok gin favorite places mag Bwana Rigathi Gachagua. So kano dhi kuno to en man official function ma president dhiye, ma en koro dhi mane bath president. To picha manyo waneno cha is becoming a much better picture for Kenya. Ka wanyalo neno ka president nie wing machielo in the western region, to deputy be nie wing machielo. To deputy wang'eyo ni ja UDA. Nyiso ni okelo yom moro matin, kwe moro matin, nikech e piny Luo nyalo bedo ni 90% or more ne gin jo ODM. To nitiere dongruok moro mar political parties. Nyiso ni UDA be nyaka dhi ser ji e piny Luo kanyo. To sama uneno ka ng'ato kaka Kithure Kindiki odhi kacha gi alama mar UDA kaka jalup jatend party mar UDA, nyiso ni okelo winjruok e kind jo ma ungo lwedo ODM gi jo ma ungo lwedo UDA e piny Luo. Nyiso ni kiny Matunga nyalo chung' gi UDA ma ok wadhao, ok watong'ore gi le. To mano nyiso ni Kindiki omedo gero UDA beyond Mount Kenya kama ne entie. Mano miyo Kindiki a lot of marks. Wakili, in pachiko tudore kod kit kaka Kindiki osetayo duond bura mano mar UDA kaka jalopa Ogai mano mar duond bura mar UDA nyaka ne ocham muma kendo obeda omielemo mar bedo jalup jatenda UDA. Adwani mundo ayie gi gima Meshack wacho. And mano en ni Professor Kindiki also approach leadership in 2 levels. One, en ni kaka jatend UDA. Ineno kosebedo kutudore gi jotelo mag UDA. A number of times he odhi ogo bura e office
the officials mag UDA want to understand or make directions on behalf of the president on what needs to be done. A number of times, who go around the country, Tori already jotend UDA ma national level, but also jotend UDA manti grassroots. Okay. Now, but apart from that, we must also understand that unlike Deputy President Manchogol, Rigathi Gachagua, Professor Kithure Kindiki also project role mar being the deputy, mar the father of the nation, and therefore in a image ki new pitch ni mag Rigathi Gachagua, so you would rarely find ni pitch ni ge utingo UDA kende. Ibro you ni engija ODM, engija Wiper, engija PA, en kamana mana modie to chama manitie area no iro koriwo jogo kendo tiyo kodgi kamora chiel. That in itself help push agenda ma president ma enni serikal mar Kenya gi siasa mar Kenya nigi nafas mar ogendni te to gi mar ji irrespective of siasa mitimore nade siasa migoyo gi party manitie. So the vision ma president mar broad based government onge ngama konye timo maloyo Professor Kithure Kindiki nikech en ngama riwoji. Okay, and ngama beyond UDA, and kineno the other things any UDA nenigi manifesto. The manifesto ne weche mag udi, weche mag industries, weche mag agriculture, weche mag health, and so on. Akineno Kithure Kindiki move around the country, focus ne on gik motimo en ineno ka weche mag empowerment gi or the visit projects mag agriculture project ma hospital through Kano be the beginning of the year no the assess project man president or launch ma loso center mar aquaculture gi research mar rech ma serikal okete 1.5 billion ki chaki neno kodi somewhere in Nyanza ibro neno kodi inspect ndara or they inspect factory, or they inspect agricultural areas. So, in doing that, O champion manifesto the policies mag UDA. Okay? So, but at the same time, O interfere the TJ officials mag chama. Unlike Deputy President Manyi Wagolo, every other time, rather than where your chama morotem gik moko, didn't interfere kedo from office or chiwo directions and chiwo orders. Magik madino team Secretary General, gik madino team chairman machama, kada gik madino team local officials mag chama. So I believe Rigathi Gachagua has performed very well as deputy party leader. Kithure Kindiki. As performed, erokamana janam ningeno siepna. Kode ni na kwa ni ndalo moko wena. Daktari Kokakore, Kithure Kindiki to Maka ngenu ko wache top 10. Daktari Kokakore, Kithure Kindiki osetiyo nade kaka jalup ogai mano mar duond bura mar UDA. Iwinjo kanyo ko Odede kaachiel koda wakili osegoyo ne deba ahinya na dira osebedo kotebin Kokakore kaka jalup ogai mano mar duond bura mar UDA. Kithure Kindiki oseriwo UDA to bende osekonyo e neno ni UDA osudo mbele e yo makare. Joyce. Iye na mona pogra gi jokodegi. Ayeni paro kila ngato ntiere kod paro mopogore. Magi osipena. Kendo koro madokora ado pogore go osipna Nyamori. Karen Kithure Kindiki oselime dalagi. Motero ne development. Mpangano to poko. Kare hata anka ago bulle kama poko lep. Yeno binya pogo mabei. Binya pogo chula yo mabei. Keep ipenja wach mar duond party. Ingeni magi mwasego mbaka gi wakili to kod Meshack kendo mana ka eratilka. An ingeni weche mag party ma Kenya ka an ga gi paro mopogore. Onge gimoro ni ma party mar UDA ma party mar ODM. An gi mang'eyo ni nitiere jolop jotend migepe mag party. Koro nitiere jok maluwo William Ruto kaka an achiel kuom jok maluwo William Ruto nitie ndaro mane aluwo
Raila Amolo Odinga. So jogi gina jolup onge gimoro minyalo wacha ahinya ni ma party makama. E thuolo masani kata mana e gima koro iluongo ni UDA ka. Jogi te gin jolup William Ruto. Ma gimomiyo anyisi kamano. Kawuono dong William Ruto winjo beni duogo kawuono koa Qatar. Koduogo to chope paw ndege. To wacho ni koro gima nyaka ung'e sani en ni party ma koro adwa dhi godo mbele iluongo ni sisi kwa sisi. Ibro neno ka ji te oloko tanga. Giluongo ni sisi kwa sisi. Nyaka wakili Nyamori osipna Odede manyalo bet gi to matin nikech en seche moko rawo ya kar ODM ka. Emomiyo kata mana ODM makoro wawacho ni. ODM jok manyo nitiere manyo wacho ni gin members mag ODM. Nyo gin followers mag Raila. Masani thoth gi nyalo chako bedo ni gibedo followers mag Ruto nikech koro Ruto mantiere kanyo kata mag Oburu Odinga. To gimoro ni wan members mag ODM, ni wan kia ni members mag UDA. Koro gima Kindiki osebet katimo en ni otemo ungo jo mang'eny. Wamineno kaka wabet kani. Wate chal kagama koro wapake. Koro anamaye mana Max ni poko chopo mfangano. But chal kagama koro wapake nikech koro keto wabedo jolup President Ruto. Okoketo wani koro ni okwa duto te koro wan members mag UDA. Nikech Meshack bro nyisi ni en nyopoko register ka UDA ka. Tiwinjo hako opako Professor Kindiki Kithure. Koro an kakuom pacha en ni osetiyo maber mar yuayo ji mondo bed jolup President William Ruto. To nying mar party ena nying nikech nying mowinjo bed ni bedo kanyo en nying President William Ruto kata kanyo kalo sani koro en nying Oburu Odinga ma jok mantiere go gin jolup jotend gik ma waluongo ni party. An mano e pacha ma bende okapar ni bro lokore ahinya kuom higni 50 gi wiye masebedo e Kenya ka. Haya, adwa numak paro mamoko munyalo bedo godo. Ing'isani wakao yoyo madundo. Nyako Ramogi jong wakao yoyo madundo gi sani. Ote magi benda neno. Abo bedo kasomogi bang' yoyo mwakao gi sani. Kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Neto kori winjo, kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
Machiegni nyakoro monga jwange chenro mar Goma Owake. Wok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoro monga jwange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakora magojong Friday supuzo wake. Sapara kidaka faga beach nyaka safaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo nyakora Ramogi wadhi mbele kod twak marwa chenro mar piny kaponi kitudri kodwa gi sani. Antiere kae kod welo adek, antiere kae kod Joshua Nyamori, okil kamaloka Dr. Matunga, janon weche mag siasa kaachiel kod Meshack Odede mabende en janon weche mag siasa. Watwak kotudore kod higa achiel ma jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki osebedo e telo. Nyaka nocham muma tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo. Manotok kanothich oko e apisi jalup jatend piny Kenya machona mano Rigathi Gachagua. So manimo kukum ote ma uchwalonwa achiel kachiel kokalo yiero duto te mag tudruok okinyi makawuono. Adwana chak kod ote mano maro chienga Peter Omino. Ngisa ka ni Joyce oyawre an kodie chenro gi sani kaluwo twak e yo makare. Gwenga mar gem masogo pacho. Kendo aru mabera gi joga owacho kanyo ni Kithure osetemo. But poko chopo riwo oganda jo Murima kanyakla. Koro onge wacha podwa medo luo kaka biro chalo sani en mana kapimo kaka pausia sarengo ana neruadha oseto modongo awinja. Ruth Nyathio Chienga wacho ka ne Professor Kindiki osetemo. Aneno ka en jala manigi leadership skills. Kata kirango ndalo mane en jatend arita kwe ne otemo kedo gi bandits. Higa chiela mar bedo jalup ker osetiyo makare. En gi good communication skills kata kaka nyocha otelo ne komiti matayo ika Migosi Raila ne odeliver ayie kode. En jal marieka mong'eyo deal gi every individual at all capacity. Amiye 90%. Aluo twak ka an umoja enako. Lewis wuda wasiboda ngisa ka ni Joyce Oduor Kithure Kindiki osetiyo mawinjore kendo ohero unity compared to Gachagua. Mago mana moko kum ote manyakora Ramogi chwalo no ako kaliero aduto te mag tudruok okinyi makawuono. Med chwalo ote makamago nyakora Ramogi abo bedo kasomo gi achiel kachiel e kinde mwadhi mbele ko twak marwa. Ote magi nyalo chwalo kokale namba mar 3 kachiel kod Facebook gi YouTube kama wantiere achiel kachiel okinyi makawuono. Kodhi mbele ko twak marwa Meshack Odede adwa ni rwaki etwa kata duko dietwa ka wadhi mbele okinyi makawuono. Ka wang'iyo kinde mane jatend piny Kenya William Ruto osebarore kod Rigathi Gachagua ne owuok oko kowacho ni asebedo ka yule tich ok asebedo ka chwalo dongruoge yo makare kalore ni jalupna nok konya. Iwinjo kanyo ka wakili otemo lieko moko kuom chenro mag dongruok. In to korka kori king'iye kod angolo mari mar janon weche mag siasa. Higa achiel koro nyaka Kithure Kindiki ne bede telo. Bende dongruok osechopo ne jo Kenya e kor gwenge duto mapacho kae. Dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto ne wacho nok nyal dhi mbele kalure ni jalupne ok ne konye e yo makare. Mano jalupne machon Rigathi Gachagua. Erokamano Joyce, ok apar ni en adieri ni jalup jatend piny Kenya the ultimate leader makelo dongruok. Gima William Ruto ne wacho en ni ka in president kata in jatend piny to in gi chenro mag dongruok, in gi affordable housing, in gi weche mag agriculture, mbolea itero, in gi weche moko mag uchumi, idwaro ni ohala odongi e gwenge e kor piny Kenya te. To in gi jalup
ma kasama ubedo piny ufocus ni to ere kaka wadwa tero affordable housing e gwenge mag piny Luo to nyisi ni wane matin jatelo piny Luo nokogonwa kura ng'i kaka watero affordable housing e pinje mag Mount Kenya kama ni yude kura mang'eny moingo kumora mora ng'ano temo geng'o flow mar dongruok e piny te so ok ni en kata sani ok wawach ni Kithure ema otero affordable housing ma Homa Bay no William Ruto ema otero but ka William Ruto bedo piny gi gombaka gi principal assistant ne to wacho ne ni agombo ni mondo water this particular thing gwenge Meshack Migori to Kindiki okwere ni kuno ne ok yude kura kik water wang'ia ne koma ne yude kura ma e pogruok mar ji ariyo so in short nyalo bet ni nitiere dongruok mang'eny kata plans mag dongruok mang'eny mane William Ruto dipo ka nobedogo e kinde no to ne ok ochopo kare nikech seche moko e kanso mare jok mobedogo machiegni kaka Kithure Gachagua e kinde no ne nyalo duong'o wiye matin kawacho ni we mondi ting'e ni ng'ama jatelo imbede ka jalup ni onyisi ni wane matin jatelo an gi paro moro mopogore donge nyaka igo gi break matin mondo iwinj paro ma Mark Matunga dwa miyini to kiwinjo parono kidhi matut koro chuni ni idhiro gi thuon against him to ene jalupni ma owinjo bed ni osamoro setelo kuno kendo loso ground mondo iter gime timri nade idwa tero kopo ni en wuoth mani pango next week iwuodhno inyalo harisha modhi next month nikech pod idwa ni winjri gi jalupni mondo gigi utim kanyakla onere ni sirikal nigi unity so mae gima miyo dongruoge gi seche moko ne ok nyal chope wang' sa koro seche gi ok wanyal wacho ni ka dongruok moro nitie kata dongruok moko nitie madhi e pinje alwora mag pinje mar Kenya to ok wanyal ketogi ni Kindiki ema terogi waketo ni Kindiki en jakony okonyo mondo gigo rure mapiyo to dongruoge gi te to waketo nikech ka dongruogno be ok obiro Kindiki ok wabi blame wabro blame William Ruto nikech en the ultimate leader en jatend piny Kenya so pogruok manyalo nyiso jopiny ni ka in gi jatelo ma ok ne ni gimitimo ni en kare to either you part ways kata gigi stagnate ok timre en gi power moro matin ma soft mar keto giki kaka jatelo stagnate ma ok dhi nyime so Kindiki osemana miyo William Ruto thuolo mar timo gigi emomiyo e higa achiel ni waseneno ka nitiere regions mopogore opogore Kenya ka affordable housing dhi e nyime mano opogore gi discussion mar whether affordable housing is a good thing or not mano discussion machielo en obro bire show moro but gimwa nyalo wacho sani ni waseneno madhi nyime to ok wasewinjo ka president ng'ur ni ka opango nodwa dhi kamoro tere maendeleo moro to igeng'e ni ka president oneno ni Mark Matunga ne nyalo konya timo gini piyo to jalup machon mane en go biro wacho ne ni ling'ane matin Mark no akanyi ok apani nogonwa kura miyane da kama matin adhi e line adhi amany ng'at manogonwa kura koro gik mano onego bed ni timore kata prowess kata experience mar Mark walus wadhi kawo ng'ama chielo ma samoro experience onge go e gino nikech en nogo kura kon magi kaka ng'at malu jatend jalup piny Kenya nyalo katel dongruok madedwa bire kor piny tetete erokamano wakili in kor kakori wanyalo wacho ni ka wang'iyo Kithure Kindiki higa achiel koro bende wanyalo wacho ni nitiere gigo masiche moko jopinya ne geno mar mondo mi otim to nyaka sani waneno kapok otimo kanye masiche moko e higa achiel wanyalo wacho ni mage mapok otimo ma jopinya obed jogo mawuok masawa mar piny Kenya kata jogo mawuok e gwenge duto mapacho kae nyalo wacho ni Kithure Kindiki kato pok itimo tema ne itime kaka jalup jatend piny kata obedo ni en mana jakonya mar jatend piny to mage wanyalo wacho ni kanye monyalo pull up socks mar mondo mi wamed neno ka jo Kenya nitiere kod riwruok kanyakla mopogore kod gino mano neno chon manitiere mano ganda dot moro ema ni miyo maino moloyo mamoko aneno ka Professor Kithure Kindiki dhi maber
nikech aneno kaka asewacho okonyo ker tich, at the same time oriwo jo Kenya, at the same time okelo kwe ma siasa ji ok gore, okonyo push agenda ma broad based government ni. An adwa ni mondo aju mana Professor Kithure Kindiki no omed mana dhi kako odhi no. Ang'eyo ni jomoko ne dwaro ni mondo dhi compete gi Rigathi Gachagua mobilizing Mount Kenya. But kane Professor Kithure Kindiki dhi timo the same thing ma Rigathi Gachagua timo, then onge gima ne dhi pogo gi. Iwacho ni kidhi ka gine ka ichako timori kidhi e chiro to yudo ka nitie jandeko mokonyore duk, to in ibiro kirwako suit, ibiro yudo ka ji odhi ochokore around jandeko mokonyore dukni, nikech jandeko mokonyore dukni e gima unique. Okay, so Kithure Kindiki kane odwaro popularity to nyo timo gik ma Rigathi Gachagua timo. Rigathi Gachagua timo gik ma ang'eni news wacho ga ni it's only when a dog bites guok dhano kokayo guok. Mane news. Guok koka dhano ke news. So nitie joma adwaro ni Kithure obed ka dhano madwa ka guok. But Kithure timo gima chik dwaro ni mondo tim. Kithure be timo gima dwaro ni mondo otim Kenya mondo otimne nade otimne Kenya. Kithure timo gik manyalo riwo Kenya, gik manyalo konyo jopiny. Okay, so ana feel ni omed mana timo mano, kendo omed mana timo gi e yo motegno, kendo kiko bed gi luoro. And you see Professor Kithure Kindiki ineno gi kako tiyo gi joma ni under him. And the office of the president, kama kore ene deputy president, no. Ingeni wan gi PS ma internal security, ma Dr. Raymond Omolo, manyo be en jatende kanyo gine internal security. And kan ineno relationship mane nie kindgi, kindi chak ineno relationship mane nie kindgi sani. Rigathi Gachagua kata kapok no wuok office, tino ka every other day ko dhi a press conference, to nyaka joma ni e buoye o blame for tich motame tiyo. Professor Kithure Kindiki tibro neno always kaniti kama ngato nego take responsibility to take responsibility, kanti credit to share credit gi joge. Okay, so ana feel ni kata kaka oganda wa feel ni around him one more comfortable. Okay, and PS office gi kanyo en wuodwa pokwa winje no tamu wuodwa tich. In fact omi opportunity mar tich. To nyaka sani wanyalo wacho bende nitiere challenge mora mora ma oyudo kaka jalup jatend piny? I feel mana ni joma go siasa mag village, siasa mag Rigathi Gachagua ema temo mondo frustrate Kithure Kindiki. But ana feel ni Kithure Kindiki en deputy president mar Kenya duong moingo masawa. So the more medo tiyo ne Kenya, the more ma joma sawa bro neno ni gin gi jatelo manyalo konyo gi riwore gi Kenya. Joma sawa go begin mana joma riek, gin joma bro neno ni gi lu jatelo ma medo siko gi e bur, koso gi lu jatelo ma bro konyo gi mondo gi riwre. Joma masawa gi ibro yudo ni gitimo hala kamora mora ma Kenya. So it is in their interest mondo gilu jatelo matriwo kargi gi jo Kenya. Aja nyiso ga ji ni an kadongo ne wan gi joduka ariyo kama ne wadake Manyata Kisumu. Jaduka chiel ni luongo ni Babamburu. Jaduka mar ariyo ni luongo ni Ndegwa. So that nyisi ni jowa ma joma sawa gi gin joma nyadhi madag gi ji. So what made mana encourage kendo wa made mana luongo Kithure Kindiki kendo wa made buge tielo mondo kata thurgi masawa jioneni ene monyalo konyo gi riwo Kenya. Erokamano. Daktari Matunga, in korka kore ka wang'eyo Kithure Kindiki nyaka sani wanyalo wacho ni be nitiere jogo ma seche moko kata nitiere ohinga ma oseyudo e tije kaka jalup jatend piny ma seche moko
osemonde tiyo yo makare to in korka kori bende onyalo wacho ni osetiyo kose kanye mowinjo bene seche moko omedo jiwore mondo jo Kenya winja ne ni adiera wang'ne to ne wayudo jalup jatend piny ma ok piem kod jatende kaka Rigathi Gachagua ne piem gi jatende. Erokamano Joyce. Ing'eni wan kana wadongo kata umbe kana udongo kama maumi nyuka titamuri to siemo ni picha more wall ni neno ka ng'ane ngineni koro tim gini. Ing'eni umbende kaka jo Royal Media ukawo picha Kindiki ukete ng'ewa koro kata ke ng'eyo sani ong'iya gi wang' moro ma kata ka wacho gi bopogore ong'iya ma ing'eni kata wacho paro upogore to chal ka gimonenda koro nanyiso ni Profesa Kithure Kindiki kaw thuolo ibi mfangano to obro winjore kodi abro miyi max 100 ka te thuolo masani an aneno ka diponi pek monyalo bedogo osetemo duoko chien to adawacho weche ariyo ma ang'e ni gin weche masani gin controversial e pek makoro dwa yudo sani kodhi mbele nikech moseyudogo oseyudo. Namba achiel en wach manyo odhi ne Tanzania kanyo odhi rwako president ma Tanzania. Do nyalo bedo ni jatend piny William Ruto manore kuro mar no mano no ore no kata kun modhi gi ore ga tingeni kanyo osedhi koro jo Kenya moko sichako wacho ni odhi kuno nango ta penji in koro ok idwa ni odhi kuno. Kindiki ene jalup president to president more mondo mi odhi kuno wan udwa ni mondo mi wadag nade gi jo Kenya mana achiel kuom pek gi jo Tanzania achiel kuom pek makoro sani odhi timango odhi yudo ta ana wuon kaka Matunga a support wachne mano odhi godo kuno. I support now no but apenji ing'eni an a border e border ma ka wan gi watimo border gi jo Tanzania to gi border gi jo Uganda manyiso ni uwinjo beni wadak kanyakla koro ere gi momiyo ok wanyal wene Kindiki thuolo mondo odhi kuma president ore to bende kata kane ok odwa dhi to president more ok onyal tamore mamano ana a support wachne mar dhi kuno kendo a support wach mar president ore kuno nikech president bene pango mar mondo mi wuog odhi oko odhi Qatar. Wach machielo mi wach ni elephant in the room en wach manyo ODM ogolo ni gidwaro mondo mi omege kom mar Kindiki koro kiko huonre ka Kindiki hapa ni nena kendo ng'eya kendo chimo king'eya gi wang' achiel maleo kaka picha jo Royal Media oketo ni an anyiso jok ma sani koro wacho ni odong' e ODM manyo gin jolup Raila ka Raila wuone manyo donje broad based to nyo kogoro wach mar mondo mi obdhi obed deputy president koro in kibiro sani tido wacho ni mondo mi idhi donje Broadway mano idhi bed deputy president mondo mi gol Kindiki mantiere ni koro udwaro mondo mi Kindiki oter kanye komondi Raila wuon nyo weyo Kindiki kanyo nyo ko chapni ni odwa timango ni odwa gole bena nyo ko wach ni either DP or nothing mano ken gima nyo owacho en nyo ng'iyo kit dongruok to wach ni kit dongruok ne nyalo yudo mondo mi odonj ka gi kacha ma ok ochuno ni nyako Raila wuon bed deputy president e ka mondo mi okel dongruok kata okel kwe e Kenya ka nyineno ka okelo kwe e Kenya ka moko bedo kata mana deputy president koro kanyo mano bende achiel kuom gik makoro biro mbele ka ne Kindiki nikech neno ka jo mawacho ni gi champion legacy mar Raila ang ni champion legacy mar Raila nade to gik mane ok owacho e masani koro idwa donje to poko tiyo kata mana dwe achiel e bur to ine se chako wacho ni miwa gini kata to koma ineno wadwaro no ngato nitiere koro ini paro ni ng'ani bro paro nango kata ing'eni magi bende gik mamedo kelo pogruok nikech king'iyo kata mana dwaro makoro dwaro ni mondo mi wabed deputy president en paro mathin anyalo wache gi chir ni en paro mathin madok mana korka Luo Nyanza to ma wang'iyo national unity mondo kwe obedie mondo dongruok obedie dong wanyalo yudo ka ok obedo kata mana deputy president
Yes. Dongruok benyo wayudo kata kanyo ok obedo deputy president, yes. To Raila benyo wacho ni odwaro bedo deputy president, no. Koro in legacy mane midwa choro mbele ka. An akelo wachno kani penja ni to changamoto mane ma Kindiki oseyudo. An ma changamoto machien moseyudo ema ni pok obiro mfangano. To achak ng'iyo changamoto ma koro dwa donje e mbele ka. Ting'eni magi bende gin gik ma bro chendo. Nikech ni neno kata ka chieng' moro kata ka Raila poko tho. Nentiere ja you know yinene MP ma Kisini. MP ma Kisima in weapon iluonge ni nga. Osoro. Silvanus. Silvanus Osoro. Kane gin gi Kindiki yo Mount Kenya kujo. En nodhi owacho ni Kindiki 2032 emadhi bedo president. To en kaka Osoro odwa bedo deputy. Koro nitiere mbek mosechakore ka makikwa wuondre Kindiki to setieko ndalone higachiel. To nitiere mbek mosechakore ka ma bro kelo tungni e yore mopogore opogore nikech Kindiki en ben dhano mana kaka ineno ukete picha. Mano bende makela e penjo machielo daktari kapod antiere akuomi. Mano koro wanyalo wacho ni e higa achiel ma osebedo e apise kaka jalup jatend piny Kenya. Maybe future mare e siasa nyalo bedo yo machalo nade. Par ni wadong mana gi higa manyien kende, higa mar 2026. Higa mar 2027 wachomo yiero. Edise wacho moko kuom chid nade kata challenges monyalo bedo godo. Ne jogo makoro temo laro koma ma entiere godo sano. Wanyalo wacho ni political future ne sani koro bro bedo machalo nade higa achiel makoro osebedo ka jalup jatend piny. Daktari. Tiyo to setiyo maber kuom higa achiel. To komeno en kom migombo gi jite. Kata an 2032 ambe komeno adhi gombo. Mondo mi ok ni adhi gombo ni koro mondo mi omiya ambe anyalo bedo gi joga moko madagombo mondo mi obede komno. To kuom higa achiel ni to setiyo maber onyalo lombo ji e thuolo mambele ka. To sani gima nyaka ng'e ni ka gimoro ditimre ni President Ruto ong'ielo rengo to Kindiki mabedo ang'o? Jatend piny. Mabedo president. Manyiso ni en osebede machiegni gi kanyo kabisa ma oxygen ma gae oxygen ma Nyasaye pod miyo Ruto ni ema gae. Koro bedo ne komno e thuolo masani ten gima nyalo timore sa kaluwore gi chenro mar Nyasaye. To kaluwore kod chenro mar yiero mabiro to kuom higa achiel mosetiyo ni oselombo ji. Kendo ok wang'eyo gima biro timore mbele kuno. To kochopo 2032 to wabro loso. Koro kike chuna ahinya gi loso e wacho masani. Ama se wacho ni abro bedo gi ng'ata kata ng'ata notamore to ambende abro mnago wuok e pap. Odede in kor kagori sani wadong mana gi dakika matin kende twatieko twak mar okinyi ma kawuono. Wanyalo wacho ni higa achiel koro nikech adier kinde makata ne oketa Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny ji ne paro ni odhi bedo jal moro mayomyom ma ok dhi tiyo yo makare. To adier wasebedo kwa neno ka osetiyo tije yo makare onge piema mosebedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano wanyalo wacho ni political future ne to sani koro chalo nade. E kinde makoro wadong mana gi higa achiel kende kata higni 2 to koro wachomo yiero mano mar higa mar 2027. Erokamano Joyce. Mokwongo ji opogore kaka gi define yomyom. Nikech samoro luwore gi environment ma antie gima aneno ni yomyom it is based on environment madonge kata jok moluora. Koro it's neither here nor there about whether Kindiki nenore ng'ama yomyom. Nikech bende kidwa ng'eyo ni definition kaka ji define yomyom opogore. By the time ibedo picked gi president of the nation mondo ibed jalupne. Ia kuma Meshack Odede gini nitieni michopo kuno nang'o kiyomyom. Yomyom is neither here nor there. But gima nyalo wacho ni up to now Professor Kindiki is making a good deputy president ne piny Kenya. To siasa
bende ok wanyal wacho niya nikech koro he is making a good deputy president ne Kenya, he will be there forever. Kata kanyo koro guru gi musmal ok wuogi. Mak gino pogore kogik 2027. Formations gi nyalo tungni magi pogre ma jomoko akoni ma idi akuma intie ni duoge ODM mamba kama antie ODM adhi kono magi moko pogre. So for now taparo niya excitement to nyalo bedo here and there, emotions bende nyalo bedo here and there. Mana kaka iwacho nitie jomoko ma paro ni piny luo onengo demand sani mondo omigi deputy president. To moko bende piny luo kanyo nigi paro mopogore kaka an ni deputy president obeda kuma entie no for now, nikech wan kaka loyal supporters mag Jakom Raila Amolo Odinga no wewa kodhi India, to sama no wewa kodhi India ma ok oduogo kongimano no wewa ni commitment ma en go en gi William Ruto on 10 points agenda ma loso broad based nyaka 2027. Ok onengo ng'ato chak go mbaka sani mar who gets the deputy president and who does not get. Lakini gin weche mosechako onengo sani, yes, gisechako wachore temo mi awacho ni giwachore out of excitement, giwachore out of emotions, giwachore not based on gima. Nitere kata gima nondike gazeti nyoro ni kaber ni ka jatend piny Kenya William Ruto dwaro ni jonyanza osire lwedo to winjo be nokawo mama Aida kaka jalup ne 2027. Ng'ato ka ng'ato biro wacho kata ana wacho nonengo ka owadwa more dala kata. Kata ana wanya wacho ni jaduong' kawa kata. But mago to nyalo bet niya context niya based on what gimiwacho no biro from what point kanye ko biro kanyo. So gima nyalo wacho sani ni jokanyanam obed mos be waseyudo benefit mar telo mosemiwa sani. Raymond Omolo ni PS interior wang'iye ni to ang'o gini mwanyalo yudo based on that for now. Opio Wandai ni mach bende piny luo te mach liele wang'iye ni to oumo luga en accounting manager ministry ma health. Bende osiptende wa nigi yedhe to bende ji yudo thieth kaka owinjore to mbadi bende miyowa budget moromore kodwa kaka part of Kenya. Ka gik ndalo cha to wabua wachuru gigo ko gik ndalo. For now to jopiny luo were gi wach mar who becomes deputy president and who does not. Mane mogik? What no, what idwa na wach mogik. Mogik igolo waka. Okay, wach na mogik en ni oganda matindo. Statistics kata kwan ma waneno ute fwambo ok nyis ni nitie seriousness e kao mbulu. Oganda na majoluo matindo, Gen Z majoluo to gima abangi yie uru kao mbulu. Onge kaka unyalo demand a lot of things e sirikal ka sama yiero chopo to ibedo clueless on how to make a good choice. Kuyie to kauro mbulu. Numbers katin kabisa. Erokamano wakili wachni mogik kwatieko. An wanyana mogik en ni adamana aen kare jowa ni weche ma wuok kone gi kone ni owe buogo jowa Jakom Raila Amolo Odinga nyowe wako gero daraja and daraja no ne en daraja mane golo wa loka ni katero wa loka cha to loka cha William Ruto emanyo nitie omiyo okunyowe wa maonge direction 2027 wang'eyo ni wabro tiyo gi President William Ruto kech we don't have any person much nyachope level mane Raila Amolo Odinga nitie. I understand jotelo mag ODM maponi dwaro ni negotiate. They are trying to negotiate. But adwa ni mondo I encourage jothurwa ni sani ok en interest mar gatekeepers gi joma nigi toll station mageng'o ne ji era no koro rumo. Sani en era ni ere gima siasa dhi konyogo jowa 10 point agenda ma Meshack wacho to gidakseri be wacho ka gine gik monego wa focus on and sama wa focus on gigo wang'eyo ni project manyo president ose commit ne thurwa timore machal nade ere gima wanyalo yudo sani aito ere commitment minyalo losnwa for the next 5 years. Adwan be mondo I encourage Professor Kithure Kindiki kapo no winjo dholuo kata ka nitie ng'ato ma winjo dholuo ni sama gibedo gi president to gi mondo ginyis president onyis president ni wan kaka joganda mar jokanyanam
wayao ne thuolo obi mondo deal gi japiny direct kik mondo gatekeepers olor ne gate ni koko chulo toll station tok nya yiene mondo los gi jopiny onge ng'ama nyalo replace Raila Odinga e Lake region wa respect leaders manitie but wang'eyo ni loyalty wa to nyo Raila Amolo Odinga owenwa kawango gi President William Ruto wabro support 2027. Erokamano ahinya. Dr. Mark Matunga, wachni mogik kawatiko. Wachna mogik adwamna siro weche ma wakili Nyamori owacho ki osiepna Meshack Odede bende owacho. E kombe makoro sani wan godo gi manyo Raila oweyowa e sirikal mar mbadi, mar finance, mar uma oluga, mar health, mar Opiyo Wandayi, mar energy kaeto wan gi mar Dr. Raymond Omolo internal security kaeto wan gi mar Atandi budget. Kombego oromo wa loko the outlook mar Nyanza e yor development wa focus kanyo wami nyithiwa gi support wami president support mondo mi wayud resruok moloyo mwaseyudo kuom higni 3 mokalo gi. Ng'e maber ni Ruto osetiyo higni 3 kende to gimosetimonwa ei Nyanza oloyo gik ma presidents 4 mokalo osetimo kuom higni 50 kod wiye miyo obro support. Erokamano ahinya Dr. Mark Matunga, erokamano ahinya Meshack Odede kachiel kod ina wakili Joshua Nyamori kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono ubi wabed kod twak. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny. Ma kiwinjo kanyo iwinjo kaka welo maga osewacho jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki osetemo ahinya mar neno ni otiyo kod jatend piny e yo makare kendo ojiwo chenro mag dongruok mopogore opogore ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo katero e kor gwenge duto ma pacho kae kendo akoyone mana hawi maber kendo omed tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto e yo makare. Nyakwara Ramogi Ajwang' wakawo yo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jael Lieta. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.